okinyi makawuono penjo makamana chwalo ni Wasaga ka japiny bende nyalo timo gimoro ka seche moko chenro mar yiero jo IBC ok odhi maber to bende time public participation. Gimoro mora maonge public participation inyalo ringo de do. Public participation en gima ochiwe national values and principles article 10 mar the constitution. But kwang'iyo panel mochuogni gimomiyo chuog panel ni kaka neno obedo expanded thinking mar the political class ni kagiketo multisectoral teams mano nyiso ni gikao pach jopiny from those sectors. Gimomiyo gineno kagiketo religious leaders, gimomiyo gineno giketo ng'at manie accounts, gimomiyo gineno giketo jok motimo chik, gimomiyo gineno giketo jok manie National Assembly Parliament, both national gi Senate, mondo otim yiero machal kamano. Koro reasoning mar political class en ni jogi, and of course no wach ni ibro time in an open manner, makuma ji te nyalo neno. Koro wabro ng'iane from all their actions, nikech all these people must also meet chapter 6 of the constitution, integrity. Nikech kopo ni miyowa ng'at moro ma nigi integrity issues, then obviously mano with regards to chapter 6 ng'ato nyalo the constitution ma challenge that kopo ni en gi case monyalo wacho ni so and so nigi case aila ni ma pending kata mano osebedo decided ma cannot allow him to hold a public office. That can happen. Public participation can happen. But gima duong ma nyaka wang'e about officials moyierogi, it's not about ng'at moyier kaka en sechego. Nikech ng'ata kiyiero kata jo siasa sama iyierogi ga gin ga jok mabeyo, gin ga jok makelo geno, gin ga jok ma reso ji koya e bugo. Mano kaka gi package ga campaigns mekgi. To ka gidonjo kanyo gin ga jok manigi very good CVs. To ka gidonjo kanyo iwon man ntiere spell moro mobedo cast, ineno ka gichako timo mana timbe mayombe, ineno ka gichako mana hero pesa, ineno mana ka gichako mana thiro jopiny, ineno mana ka gichako timo decisions moko makata in kineno buogi ni adieri ma be en ng'at mano yiero cha. Ng'iyane for example commissions mang'eny, wan gi commissioners ma sani bedo led gi jo Kristo, retired bishops. For example king'iyo ethics and anti-corruption itelo negi a former bishop emeritus mar kanisa. King'iyo wach mar cohesion cha, but most of the time ineno ka pod speed ma gik moko dhigo ok dhi maber. Nikech ang'o? Wadok mana kuma nwachake cha, political interference. Nitiere jok moko ma are untouchable. Nitiere weche moko chopo kumoro makata ng'at monjo bed independence rembe kirni ochako luor. Kasto ka rembe osekirni ochako luor, mane gima koro weche mag mibadhi nyayore. Mane kuma koro weche mag kuo bete. Nikech inyise ni timma ichama kokamano twatiminade wanegi. Koro jo siasa kata gin jo siasa. Gede wacho ni ang'emo ge wacho ni wan jo siasa. Nikech obviously ng'ata en ja siasa. Jok ma wango sani jo siasa, but wadwaro leaders. Nikech ko bedo gi leaders ema nyalo understand ni mae gima constitution wacho, mae gima integrity principles wacho, kendo mae kako onego watim gik moko e yo ma oyanga. No, to wabro bedo kwa yiero gi ka gibecho kama mwago tik mwapam ni jo gibeyo, kasto kiny kendo jok mabeyo gi walaw ng'we le kagigolo gi office. Adona ketenge weche mo tudore kod chuogo IBC manyien. Man mondo wang'iyane kaka jatend piny